daktari Maraga kata mana intern doctors bedo osebedo kayuak gidwaro mondo mi los negi lwasi mar tich. Walter ma en nyasi ma thoro mar wachen loso tije. Kata mana jok manie tije, nitie jok ma ok osebedo kan ntiere kod mora ahinya kit tije ma gin tiere go. Kaka isewacho ntiere kit ng'eto moro ng'ato go osuru ma kidhi ka otasi to mowinjo oduogni mo ng'adi cha mondo gikaw modong'ne mondo ema koro idhi go ot nikech en gima bende chano ganda jo Kenya. Kata kamano waketo wang' no winja ento geno ang' ne bed mane bang' no tuo me mago motenre kod tije mosebedo kan ntiere kod ng'ikruok ahinya to mago mag tije mag puonj kaachiel gi tije mag thieth osiptende ma pacho ka bende waneno ka daktere koro buo ng'anyo gimoro ahinya gi lwasi mar tich ma sar gintiere go di pacho ka Walter. Ing'eni Lydia ne asechopo ka e kinde mag okinyi to moko kuom gigo mane awinjo ka jopiny kitemo keto mongirore kabisa ni ma e higa mabet ka jo Kenya osebedo ka ng'anyie maginie kod midila e ng'anyo kalure kod lwasi mar telo mantiere ni yo ma sirikal winjo godo wach en ni koponi okete tesre kendo soke motuo na pilo kuome. Odiochieng' ma kawuono ni endi obiro neno kit rwak ma seche moko no rwako jatend piny kang' ochopo kopogore kod jotelo mamoko machalo kaka gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mane oganda rwako kadonjo